ende wabro go mbaka ute fwambo kaka koro wago mbaka ni ma bende wang sirikal nitie ginyalo kwanyo achiel kata ariyo. To kipenja to seche gi okonego bed sa mwaruwe siasa wa mapacho ka gi siasa mar Afrika. Africa nigi agenda maduong' moingo agenda mar Kenya as one country. Africa nigi pinje moingo 50 to nitie Kenya kaka achiel kuom pinjego. To okonego waru siasa wa mapacho ka nikech aneno ka jomoko kuomwa ei pacho ka oseruo paro ma gin gi patch agency ye ka gin gi patch corruption manie government ye ka gin gi paro moruor to gidwane gi nywand nyaka ga agenda mar African Union kuro duong moinga agenda wa kaka Kenya. Yes, agenda wa kaka Kenya is part of those agenda, but duong moingo mana kaka wadang wabed family mar mama gi baba gi nyithindo kata 4 5 ok wanyal kawa agenda mar nyathi achiel ni mondo koro bed e agenda mar familia yote nyaka wang'i ni yes nyathini nigi shida makama, but nitie agenda mamoko bende. Ero kama na inya to bena gini motelo bende ugai mar ODM no seloso motelo ne kata mana ka bende decide yanga campaign mare no bro bedo ko wera gi siasa mano mapachoka. Angeni wingi dutote bro bede kar jot mar jatend piny Kenya bure Nairobi ka to kata kamano ondiek. Angeni wingi duto bende nitiere ni jotend pinje mage mawuok e pinje